Kenya. Riwruog onagi midendo ni Luo Caucus Mombasa oko ni onagi nyaka to koro wuog oko motegno marango kaka ginyalo dongore kod timo ohala to chutho bang' wito migosi Raila Odinga manokawo ng'ala manyime mar kedo ne oganda Luo. Magi ne giwacho e romo magalamoro mane gibago mar loro higa ka girango okange ma gisegoyo to kod kaka ginyalo medo dhi nyime. Jojaoko leronwa kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruog onagi Mombasa midendo ni Luo Caucus. Kotelnegi kod jakomgi Nicholas Kisara, ne gikoni dwaro nitiere mar onagi yawo wang'gi kendo neno mariek to chutho bang' tho migosi Raila Odinga ma gikoni ne okawo ng'ala manyime mar kedo ne oganda Luo. Sani wan matek, ng'ama nyo oumowa sani koro onge, nyaka koro waumre kendwa. Wamany kaka wanyalo self sustain kwatimo ohala wa kamoro achiel, ing'iewo ira tang'iewo iri, awero iri timbi wero ira to wauso ne ng'at machielo to wawuotho kamoro kanyakla. Maino gikoni kaber to onego ketie chenro mag ohala kod dongruok mar neno ni giwuotho kanyakla. Achiel kuom gik mane wapas ni koro waaye gimiluongo ni social welfare to wadhi e SACCO ma dhi konyowa kaka oganda wayudo aguluwa moro ma ka nitiere gimoro motimore kata ka wadwaro dongruok moro to wanyalo dhi to wayudo kama wabudhe wayudo girwa moro matin to waendelea go kaka wan wawegi. To king'iyo from our performances higni ariyo mokalo, wasekonyo members gi to a tune of 6 million. So definitely mano nyiso ni kwariwore apart from late wanyalo dongore to e gimomiyo koro wachako SACCO, Luo Caucus SACCO. Nikech ji ong'e ni joluo ok oriwre but kiyudo ka group aina ni ma ji oriwre ma gimakre karachiel gitimo dongruok karachiel mano gima ber sana ma onego bed ni joluo moko maonge riwruok gi onego bed ni chung' karachiel to timo riwruok nikech konyogi kata ka iwach liete. Jolony mopogore ne bende ojiw mondo mi oti kod thuolo ma kamagi mar chiwo puonj kendo tiego jokanyo ewi ber mar biro kanyakla to chutho ka gitiyo gi lony manyasani. Jiwruok kendo puonjruok ma pile pile kaka dhano onego dagi, kaka dhano onego bed ni tiyo gi pesa, kaka dhano onego bed ni konyore e ngimagi. Professionals moko ma opogore opogore bende onego bed ni biro e riwruok machal kama kata riwruoge machal kamaegi onego bed ni gibedo gi professionals mamoko mondo mi ji okonyre kendo ji omed jiwore pile pile. E bura mokwongo moketo internal auditors mang'iyowa kaka watiyo ne jopiny kendo kaka watiyo gi pesa ma jopiny omiyowa. Wan e bura mokwongo moketo gimiluongo ni website ma ka nitie gimoro amora midwaro about wan tinyalo dhi adhiya e ong'we yamo tindiko nyingwa Luo Caucus to kindiko kanyo to biro miyi gimoro amora kaka watimo, kaka wawuotho gi kaka wasebeto. Mano nyiso nang'o? Ni kowariwore, gik mane waneno ni tek ka ng'ato timo kende, ka wabiro kanyakla, kata in be inyalo dongri owuon nikech wakonyi kupunguza ile mzigo. E romono, moko kuom jokanyo kaachiel kod welo ne onyiso mor kaluwore gi okange ma gisegoyo. Amor sana every December watimo sherehe marwa. Amor sana duoko chairman marwa erokamano. Wamor watieko higa maber. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Dho ok osebedo mayot. Achopo kae, ayudo ka gin kod agendas mabeyo ma kata be agombo next year ka gichako to mondo mi aba achak wuoth kodgi. Ne bende gikawo thuolono mar oro ote mar hawi maber mar Christmas kod rwako higa manyien. Adwa mana wish Kenyans duto gi jo Ugunja duto a Merry Christmas gi Happy New Year. To Christmas mabiro ni, Christmas emo kote pod nitie, koro kik stress maki. Christmas e ng'eny, Happy New Year's ng'eny, mae kik miyi pressure. Balanced diet. Don't overeat. Exercise. Go to gym. Walk. I'm wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Prosperous Year. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.